timango wanyalo nyiso piny oko kucho chonde ni mango ma mar Kenya. Chon ne ka ing'iyo mpira gini gieni ge sports kende. Kenya ne nitie kamoro ma sani wan kanye. Kata mana Harambee Stars ema nok qualify kata mana AFCON madhi mbele. Cricket gini ndalo manodumbe gini nitiere. Ni yudo ka Kenya ne nying ma ne bedo mentioned gimoro amora e sports. Sani kata kiyombo to awacho ni weche mag tuke pod warieny ahinya kotenre kod ng'we mopogore. En mana ng'wech no kende mwadong' godo. Football, it is an industry. Kaka eno, it's an industry. Sports is an industry on its own. Mamago be gik mane kadenwa timo to ne kelonwa pesa. Nikech jok mabiro kande. King'iyo higa mokalo ji ne ogo kok ahinya wach airport ni kaka ji timo ang'o, kaka ji biro e thagogi. Ne nitie mama manonyisowa noa Germany kaka ne gibiro ginde kochopo Kenya kaka jo Kenya KRA no chako thago ji gi Kenya airports. Gin ne ginyiso ni ok ochuno ni mondo gibed Kenya ka. Ginyalo wuok gidhi Tanzania. Mano endo sani owach ni jatelo no wacho ni ogolo visa. King'iye onyalo bedo nikech itimo application online ichulo $30. To gini how if odhi bedo effective nade nikech kaka watiyo ineno kaka ndege mane wacho ni Suluo ng'ado ndege. Kapi itimo gimoro ne piny itimo gimoro piny machielo chonengo be ni replicate otimo ni kama shall tit for tat. Monengo be nu se wuoyo ni adhi timo ni kama antim na kama ini. Koro ka en blanket ni wagolo visa ya ne pinje tetete kibiro Kenya kae. Okay, the intention may be noble. Ni king'iyo ka ng'ato mabiro biro Kenya kae ni chulo $30. Kinyalo medo jok mabiro en pesa. To jok mang'iyo kogi kochacha ni ok wadhi golo no visa no endo. En nang'o? Watimo nang'o? Koro nitie gik ma jotend piny watimo to kapani gitimo gi ka gisemiyo gi athara thot. Mama nendo duoko wachien. Onengo beni an kaka ng'iyo nonengo beni ipuonjo nyithindo wachaki ni an education sector. Wachako nwa puonjo nyithindo ni walos mwanduwa wateroko. Waseneno kaka jo oko gimoro amora mwakelo ka iyudo ka nochakore. Maybe gik machalo yedhe gin company maduong' mang'o gini. Moko gi gin family business. Masama okidhi oko kunendo tiyudo ka gimiloso no. En gimibiro ni weni en company maduong' no. Ng'ata achiel emo own gini. Naneno ka Samsung watiyo go ni sime, fridge, electronics. En give family. Gine ma oil company masani wantie go Kenya ka ni miluongo ni business. En give family achiel. Gik mwatiyo godo mang'enji iyudo ka ang'a monowa mondo kata gimachielo mane kenda neno ka otas mane gigolo nyoro ber ni gidwa ni mondo koro sani eni Qualifications Authority mondo obed ni yango ni ka in gi experience timi nikech iyudo ka nitie mechanic maber makitewo ne mtoka tika mtoka ni no wuok tiwene otima ng'a mtoka manyien to ng'ani no wuok nowe school e class 8. Koro kiyudo sani eni mondo SMEs odhi malo idhi mi ng'ani otas mondo kete mang'o komanyo tenda to nengo be ni en gotas ni en ang'o en mechanic malong'o makata ng'o timo diploma ama degree moa e mbalariany nikech en gi experience oingo. Kasto gimachielo ma onengo be ni serikal ni keto onengo be ni itiego. Minyiso nikech king'iyo informal sector SMEs kao atamalo 85 magi contribute economy ni. Ang'a mono waketo mipango maber ni SMEs gi kasto wabedi ni bangi gachiela ma igni ariyo wanyalo golo SMEs gi oae gik miluongo ni
intie we siji kayo bangi light industries ama intie we Kikomba gembe ginyalo wuok gidhi bede kamoro industrial area. Tingeni wach maduong' ma bende samoro sibedo kata mana kathiro ero kama ne nyaka kata mana kuom kelo paro makamano. Wajanno ka oganda ma pacho ka indi kata mana jopuonjre ma pacho ka indi yudo tiegruok jolony mane beni loso kata mana konyo loso mwandu mopogore opogore tang'o ma piny owacho timo imanyo negi tije e pinje maoko. Dong waseneno lakteche marahuma ipacho ka dhi mane pinje maoko. Nyocha ka jatend piny Kenya wacho no manyo ne oganda ma pacho ka tije pinje maoko. Manyiso ni wagolo jok manigi oteku manyalo dongo pinywa. Oteregi oko gidhi dong pinje mamoko nikech gidhi loso nwa mwandu maket kod mano. Nwacho ni toothpick wuok nyaka China diere kata mana okinyi ma kawuono nyakwaram ga jong ponono ni in gi toothpick e odi. King'iyo kata mana buo mkebe mar toothpick ibo neno ni made in China. Naneno moro bende made in Uganda toothpick. To wan nyaka gi bamboos minyalo los godo. En wach mama ko kata mana wang koso Kenneth di wach nango kapok aka yuma matin. Ingene ng'ato nyocho penjo. Chieng' manoche sirkal wacho ni wamanyo tich ne jowa oko. Ting'eyo kaka